Emmanuel Pinyowachi County ma Mombasa kokadho kuom ban migawo mar weche mag pito kod mwandu mag piny kaachiel kod kambi mar Coast Water Works Distribution Authority koro yango ni gibro rango wach manok mar pi maler mosebedo kowako gwenge mopogore opogore county no kabede gi yango ni pi mikewo dundu mopogore opogore makeo pi e boma ma Mombasa to kod alwora mare ibro duoke wang'e e thuolo mar seche 24 mabiro ma toka Uganda e county no ne ochwalo ng'ur margi mar bedo kod pi e dundu moko kata pipes nyaka ma ok tin e dweche 4. Kwa mfano, tuna leni yetu ambayo ni ya Marere. Hiyo line ilitengenezwa mwaka wa 1923. Tuko na line ya Mzima ambayo ilitengenezwa 1957. Na kipindi kile ambacho line zilipokuwa zikiwekwa, watu walikuwa kidogo na matumizi ya maji yalikuwa kidogo. Hivi sasa watu ni wingi na maji yanatikana kwa wingi. So hapo ndio inaleta hino shida ya mipasuko ya mabomba ya maji hapa na pale. Zile mix bus zitatengenezwa ili maji yaweze kupatikana. Tukizungumza hivyo hapa ni kuambia kwamba watu tayari wako mashinani, kazi zinafanywa. Kwa hivyo tungeomba tu wananchi wawe na subira.